ni mto. Don't insist. Gikone to board mochung'ne chwalo omenda mag somo ne jopuonjre mag mbalariany HELB otieko chenro mar yango hola mibiro mi jopuonjre manie higni mokwongo mar somo e mbalariany kod kuonde tiegruok mag TVET kokalo e lai manyien mar chwalo omendago. Kaluwore kod barua mowuok e migao mar somo, omendago ibiro chwal ne jopuonjre mopuodhi kwayo magi e mbalariany kod agulu mag bengi kochakore tarik 7 dwe mar 11 higani. Jopuonjre ikwayo mondo ne ni nonro magi mag bengi mane gichiwo e kinde ma ndikruok nitiere kare. Maeri timore seche ma jopuonjre mag mbalariany mopogore osebedo ka ng'anyo ka gisundo HELB mondo ogol omenda mag somo ne jopuonjre.